Mantie jara Malolwe TV en kinde makare. Maendi en chenro mar kuku mar wach mikelo kinde ka kinde kora Jeff Olombaka. Chenro nieri warango e weche madhi nyime e piny mar Kenya osebedo ka timore achiel kachiel. Warango ni to weche gi gin ginyalo weyonwa ranyisi machalo nade. Odiechieng' kawuono wadwa rango weche mang'anyo mag dakteche. Gibedo osebedo ka dhi nyime thuolo malach. Mabende sani eri piny owacho ni nyaka dakteche dogi e tich koka ginyalo bet piny kendo mondo giwinjre achiel kachiel e weche mag osara. Ka ok kamano to nyaka gigwe tao kata golo Zantiere kod jal mabiro rango kod weche giki ka bende kod weche mamoko mathoth mantie. Mosogan ikwara mogi kamoro ma winkie nyinga ni Richard Orani ana usinga. Erokamano nya Richard ka uthuolo nyiri mar wach achiel kachiel e studio mar wakaindi kendo bedo kama kumcho. Nyiswa ni kaka mamolony e weche mabende timore weche masani kwarango gi achiel kachiel. Ng'anyo mag dakteche sani koro neno ka wach en ni ka ok ginyal dok e tich igolo gi oko. Nyaka sani riwruok mar governors nowacho ni gisechako ndiko barua mondo mi dismissal letters mondo mi dakteche giom dakteche kata kawuok e piny mokwongo Jeff ng'ata man nigi paro moro amora ni onyalo omo dakteche kawuok Cuba, kawuok Tanzania, kawuok China to kelo Kenya kendo mano ng'ama nigi paro mok nya konyo Kenya nikech Kenya mokwongo ni dakteche nigi qualification ma higher than pinje ma giwacho go. Mar ariyo dhi ng'anyo kata gomo kata ng'anyo en right mane constitution marwa ma ng'ata ma jatich kamoro ma motiye constitution oyiene ni onyalo dhi goslo, onyalo ng'anyo kata onyalo gomo kopo ni ok giwinjore gi ng'awo ndike e wach mar chudo. Koro dakteche kamoro amora ma gintie gin e right gi mar constitution mar gomo kata ng'anyo kata dagi dhi e tich nikech pok giwinjore gi jandiko margi e chudo margi mar tich. Mogik adona wach ne Uhuru Kenyatta gi governors, Council of Governors osebedo kamilore gi Kenya for the last ndalo prochiko gadek ka giwacho ni gidwaro solve issues mag doctor strike kendo giwacho ni daktache onego bed ni giwuoyogo kendo imedo msara. To nyoro ka daktache be nosedok chien mowacho ni bas wayie 50%, wayie allowances, wayie gik mowachogo. To daktache okwayo man okay. Shida mosebedo gi comprehensive agreement manyocha wan go ni court nowacho ni ne ok obedo sign kendo ne ok otere court. Koro gima doctors ne wacho nyoro aparo ni mediation mane obedo led gi religious leaders. Doctors ne wacho ni bana koro gima wasewinjore ni waketuru sei e court kama wantie ni wakete uru sei to wawe e court kae mondo bed a legal and binding document. Tineno sama koro mano secho makoro chopo sama koro gino do bedo sign. Tiwinjo ko uro do obukore ni jogi koro dhi e tich ma kok ginya dhi e tich to koro riembo gi gite. Mano ng'isi ni Uhuru Kenyatta chakre kuom ndalo 93 ma jo Kenya osebedo ka tho nikech daktache onge osiptal, ma jo Kenya osebedo ka chandore nikech daktache onge sirkal, to en gi jo pesa wetene to nigi pesa ma gitero go nyithindgi loka, gidhigo e thieth loka, gidhigo e thieth osiptande mabecho, osebedo ka tugo gi jo Kenya. Uhuru osebedo ka tugo gi jo Kenya nikech ne be no kutugo gi jo Kenya. Ang'o mane mono gi sign gima ne gisewinjore ni kano wacho ni oseyie ne nyalo miyo gi 40% get another 600 million mondo obed 10%, ma wacho ni wamedo gi 50% gi 600 million mar allowances. Ko yie ni mano ni kare. Ang'o mane mono gi sign ni wacho ni okwanya sign gini nikech daktache ndiko gi county ni governors ni Naivasha ni ka wakao tascha tindiko nying governors e toke kacha titere Naivasha tin obedo sign kata ka ochuno ni governors te sign to governors te sign ko ochuno ni Council of Governors nyalo sign on behalf of governors to gi sign. Tiwinjo excuse ma gichiwo ni ni gini ok onyal sign nikech governors ni Naivasha. Mano ng'isi ni nitie malice, nitie excuses ma sirikal osebedo ka manyo yo ma gimilore gi doctors, gimilore gi jo Kenya kendo giweyo jo Kenya chandore nikech thieth ok gidwa keto thieth maber osiptandewa. Aparo ni mane kaka paro ni kade oponi gi yaw kendo gido e tich to nyisi ni wach ni wabiro sign kata wabiro kete koko bang'. Iparo ni ang'o mamiyo giluoro ni ka gitiere kaka to ok onyal tiyo. Jeff, ere kaka inyalo yie mondo ni ji osign ka udoge tich ka ji osesign to nitie CBA mano bedo sign gi sirikal to sirikal wacho ni CBA no kwanya respect nikech no ko tere court. Ere kaka inyalo yie sirikal mar reject gima no se sign mondo ng'isi duok e tich kapok isign machielo. Inyalo yie ni ng'isi ni bana mane wa sign cha wadagi implement to wado ni dogi tich nikech tie moro kama wado sign. Gidhi sign
koro mane makelo ok gidhi sign nikech mano sirikal mosebedo ka tugo gi ji. Iwinjo ni ka doctors penjo okay kara wantie waduto kae wasign rugini ni yo ni governors ni Naivasha ok wanya sign gi nikech governors ni Naivasha. Koro wuon mano to tich mane ka be wan gi chuny maler ni negotiations wadhi gi utmost good faith. Mane gimi dhi go negotiation ni bana wadwa wuoyo kodi to Jeff mae gimi dwaro to mae gima dwaro wabiro twaro mediere to ka wadwaro mediere tini dok chien ni okay kara wadogi tich mondi kore kwa sign ken gima osewinjore ere shida mar mondi sign kete koki mondo obed gima nyalo luwo ki ka chunyi yie mar adier ne wach ni rie dunia kama nikech Uhuru to wacho kaachiel kod Council of Governors kod Peter Munya ni nyaka sani eri gibro gisechako ndiko barupe mondo mi dakteche ji kiogol inyalo luong dakteche moko mabende ne osechako yudo training matin mondo mi ochak tich. Iparo ni kadi poni ma indio kotimore to ja Kenya ma kawaida madhi osiptal mar piny owacho ng'ani eri en wawe kama chama wawe ng'ama nigi osiptal moro manyalo dhi mar big kata private hospital. Wantiere gi ja Kenya mosebedo ka hinyore for the last 93 years ok onyalo yudo weche mag thieth. Dakteche gi sirikal dak warange iparo ni ang'o miyo ok rang wach ja Kenya gimomiyo ok nyarang wach ja Kenya en ni jomiwuoyo kuom gigo Council of Governors gi Uhuru Kenyatta ok gin serious gi ngima ja Kenya. Emomiyo wacho ni sani mwadhi yiero ni jo Kenya ng'iya ne Uhuru Kenyatta gi Council of Governors mondo kaber to wagol governors gi te mondo wayier governors manyalo tiyo to Uhuru Kenyatta be wagol mondo wayier president manyalo tiyo nikech ka ginyalo wacho gin gi medical cover ma ginyalo dhigo e private hospital. Kineno kaka Nyasaye oket chunye kama ler Nderitu Gachagua kane tuo nodhi mano thiedhe mana London ema nothoe tiende ne en gi pesa monyalo dhigo London. Governors gi te kane gidhi lie Nderitu Gachagua governors 13 nobiro gi choko moro ka moro biro gi choko tiende ni gin gi pesa ma ginyalo dhi yudo go thieth. Koro gima chando japiny mok nyalo yudo kama ithiedhe nikech dakteche ogomo mano ting'e no kobadhogi kidwa ng'e no kobadhogi emomiyo giwacho ni jogo dog tich eka wasign gino tiende ni gipimo wiwa ndalo 93 ka gini ema nyocha useyiene en kama ka ndalo 93 mondo tim gima Uhuru wacho nyoro cha gino nyaka ndalo 93 mondo tim tiende no ken serious kendo ok owinj gima jo Kenya dwaro kendo ok en in touch gi reality. Uhuru Kenyatta pok odhi e public hospital nyaka nene. Iparo ni ang'o miyo governors moko machalo kaka Bomet mano Isaac Ruto en kani loso kode to wacho ni en county mare kata gweng' morito onge ng'ani machalo kama dakteche osebedo kadhi nyime kod tich kare gini opogore e kuonde moko to kuonde moko dakteche. Wadwa ni appreciate ni mokwongo healthcare is a devolved function and employment of doctors is also a devolved function because it's part of healthcare. Koro governors moko ting'e nitie manose the contract is between the governor the county government and the employee who is the doctor. Nitie counties moko manose timo these changes kata 50% mane bedo offered ni nitie counties manose time counties kaka Bomet. Koro ing'e doctors makacha koko gomo to en ma nikech gin margi osebedo sorted but aparo ni National Union mar Doctors is the representative mar all those doctors. Ing'en kiwacho ni bano bed ma Bomet obed kendgi ma Kisumu bed kendgi ma Kanyo bed kendgi mane tiyo gi miluongo divide and rule mane strategy ma sirikal osebedo ka tiyogo ni gipogo ji ni jo Bomet dhi e tich jo Nairobi ok dhi e tich ni jo Mombasa dhi e tich. Ok wadwa mano nikech doctors gi te thiedho jo Kenya joma chandore ka doctors ok ti gi jo Kenya. Emomiyo national negotiation mar pay package mar doctors nyaka bed led gi national level union so that it is uniform. Ni bana daktari man Nairobi gi daktari man Turkana gi daktari man Mombasa ok nyalo ni daktari nikech kiwacho ni daktari man Mombasa chulo maber molo ma Kisumu to daktari ma Kisumu ka bro dhi manyo tich Mombasa to Kisumu bro bedo maonge daktari. Koro wacho ni bana nyaka bed gi uniform pay structure mar doctors nationwide then koro nyalo wacho ni bana service ma yudo Mombasa chalre gi service ma yudo kanye Nakuru nikech devolution no ko biro ni mondo pog Kenya mondo service kuone moko yud service maber to kuone moko yud service maber. Devolution no biro ni jo Kenya te mondo service maber. Ero kauna nya orengo mano ero ok ng'anyo mantiere kendo odiochieng' manyoro ka lecturers bende ne wacho ni gin bende gibiro dhi nyime kod ng'anyo ne wacho ni chik mogol ne gin mondo gidog e tich bende ok gibi luoro. Iparo ni mar lecturers mabiro miyo sani koro nyithindo mane mbalariany bende ok bi e skul nyithindo wacho gima dwa ni wa appreciate mokwongo en ni nyaka understand ni ng'anyo kata gomo en constitutional right mar ng'ata matiyo. Ng'ata mondik matiyo michulo msara nigi constitutional right mar ng'anyo kosechiwo notice ken gi complaints ken gi dissatisfied gi service mimiye gi terms of service ma en go en gi right e constitution ma Kenya mar gomo. Jopuonj miluongo ni lecturers mag university sani ogomo kendo mano right kendo wadwa ni kata ng'ata matiyo kamoro amora
kofil ni nitie terms and conditions mok berne owuo gi jomo ndike to kogi nyawinjre to gombo lecturer sani ogombo to Ministry of Education nikech kidwa wacho ni healthcare is devolved. Iwinjo bana? University education is not devolved. Yes. Higher education is not devolved. It is part of national government. Tiwinjo ka sirkal koro wacho ni mano tij universities ni university Moi University negotiate kendgi, Nairobi University negotiate kendgi. Ka Moi University negotiate kendgi to Nairobi University negotiate kendgi. Tiende ni joma ni Nairobi University nyalo chul mang'eny moingo joma ni Moi. Tiende ni students ma Kenya masomo Moi are not getting higher services kaka ma Nairobi University. Mane makoro wadhi pedhe gi variances of standards. Nyaka bedi gi middle standardization. No matter ni bana lecturers kogomo. It is the work of the national government. It is the work of Uhuru Kenyatta. It is the work of Dr. Matiang'i to work with the university administrators mondo make sure ni bana. Okinyal wacho ni ji oduogi tich ka gigomo. Gima nyaka itime ni penjo to ere shida nang'o? Kiseyudo shida, ti negotiate kodgi ni okay, kudwaro 60%, wan onyalo miu 30%. Akawacho ni okay, miwaru 45, ni wamiu 35. Okay, kar wamiu 40. Mani miluongo negotiations. Strike cannot be resolved with threat and intimidation. Strike can only be solved with utmost good faith, negotiation and explaining. Inso jogo ni bana kudwa 50%, wan gi 30. Akawacho ni okay, 30 kwa nyaka wadhi ka 40. Mumi ubire middle ground nyaka bedi give and take. Emu ka doctors ne wacho ni gidwaro 100%, sani koro gi 50. Koro there must be goodwill from both the government and the employee. So the employer has more responsibility. Emu wacho ni serikali nyaka bedi gi more responsibility ke sama jopuonjo gomo. Nyithindo hinyore, nyithindo somo. Sama doctors ogomo, jotuo hinyore hospital, ji ok yud thieth. So the employer, who is the government, mabe choko tax kuomwa, nigi more responsibility. Ero kana nyorengo awinje to gima awacho ni sani kama wachopia ni go suru no wacho ni yapa nini winjo wacho ni rodi chemo wacho ni ka ok nyalo dok to kata weche mago sara gogo ni kudok to nyalo bet piny mondo ni to donino kamano koro Uhuru beriambo nikech Uhuru achiel ni emiwinjo ka minister of health mar cabinet secretary mar health wacho ni gi 50% plus 600 million more mar allowance. To Uhuru lokore ni joge kuongo logi tich. Amo midwa ni dog to une negotiate table. Some une negotiation table onge tiende onge ngama ni right mar threatening another. The employee cannot threaten the employer and the employer cannot threaten the employee. Intimidation tiende ni wacho ni ya the right to demonstrate, the right to picket, the right to strike. Mani constitution idwa mayo ngacha. Tiene Uhuru koro bedo ngama dictator, obedo ngama ok luoro constitution, obedo ngama ok winj wach, kendo obedo ngama ok onego bed ni president ma Kenya anymore. Awinje Richard Ngondo ka wiya chiel kod go to bedo ni kod weche go kuma gwero mag riwruok pogoro chao kanasa. Sani waneno ka koro Ford Kenya ANC ka chiel kod Wiper wacho ni ok yie kod joint nomination kata welo makanyako. Magi weche modwa rango ka chiel kod siasa modhi dwe mar abono ka senators mathoth sani riwuok kendo gidwa dhi chungo kom mar governor. Jok moko bende ne gin senators dwa chungo kom mar MCA. Odrango ni to ang'o matimore nyaka mami gigni abich gi kideni gisetiyo matich wanano yo oyo ng'anyo timo ber koso kom ni dwara ka kod lemo. Maendi Moro maintie jara Malolo TV waduogo iri achiel kama indien cheno mar kuku mar wach kane pok odhi ywe warango weche go kuma ng'anyo mag dakteche ka achiel kod ng'anyo mag lecturer. Sani iko wadonjo e weche go mag welo mag riwruok pogore dwar nayo mamiro mar NASA. Sani iri koro ka AMC Wiper ka achiel kod Ford Kenya. Sani koro wacho ni ogine ka ginyalo yiere kod weche go mag joint nomination kata welo makanyako. Odara ng'oni to maendi biro kelo tungni e riwruok mar NASA bende chengo ya chande nosesingo gibedo kanyakla nyaka chop yiero mar Ero kama Richard Orengo arwoke chiel kachiel kendo winjo wach masani odwa chako rango e sekta mar ariyo meri odwa rango weche mag welo pogore mar bende nego biro biye
waneno ka nitiere ywaruok koni kod kocha e riwruok mar NASA. Wang'e ni NASA nitiere kod buche mathoth nyaka sani yore osewuok ayanga ni Ford Kenya ANC kaachiel kod Wiper ok oyie kod paro mane giwacho ni gwenge moko giket kanyakla mondo gitim nomination kaka NASA. Aneno ka maendi osebedo matek. Iparo nade? Jeff, mokwongo gima nyaka appreciate ni NASA en alliance manochakore dweche mathin mokadho. Koro pod ng'ere, nitie structures ma have not been established, nitie gik ma pok ji understand. It is en ot migero to jodak e iye. Udak e iye tigere. Koro nitie dirisa wiro ni ne uketo kae to dirisa onego bed ni koni. Koro nyaka appreciate ni NASA pod nigi teething problem. Teething problem to ni bana wa understand okay, wang'e ni wadwa dhi kanye. To kaka wadhi kwa define maber mwang'en to ere kaka wadwa dhi kata gi kata. Koro gin gik ma pod under negotiation, give and take, gin gik ma onge ng'ama nosewacho ni NASA dhi bedo gi joint nomination. Magi are proposals ma be put on the table ni how can we do nomination? Moko wacho ni wabed gi distributed nomination ma kamoro waweyo ni Wiper, kuonde moko waweyo ni ODM, to kuonde moko wabedo gi joint nomination to wabedo gi the best candidate. So magi proposals mobedo put on the table. Ting'eni king'iyo gaset, to gaset wache ka gima ne nitie ng'ama nosewacho ni wadhi timo joint nomination, to koro Musalia, Kalonzo gi Wetang'ula dagi. Ok gitamore. Magi are proposals mobedo put on the table and everybody nyaka bed gi opinion kendo nyaka bed gi idea ni bana how can we do it better. Yeah. Wanyiso ni magi gin mana magi gin proposals nikech onge ng'ama osewacho NASA ok en Raila kata NASA en jogi duto. Koro mago pach ji mane iye kae. Koro paro gi miketo piny wacho okay, ka paro nitie mae gi mae, ere kaka onyalo bedo gi hybrid ma take care of all those four interests. Koro aparo ni magi gik mabecho kendo is good nikech magi na discussion maketho ga coalitions. To ka discussion gi ji obedo go chon ma ji owinjore, then coalition mar NASA dhi nyime maber nikech gidhi bedo ka gisewinjore to bana ere kaka wadhi timo nomination e yo ma ok bar coalition kendo mamiyo wabedo gi members mang'eny both in the National Assembly kata in the Senate. Iparo ni gwenge magidwa ma iparo kaka riwacho ni paro kanto gwenge magiparo mondo gibedi gi joint nomination kaachiel kod gwenge magidwa ni kendgi. Iparo ni ber mane na onyalo kelo ne gwenge gibedo gi joint nominations. Mokwongo nitie yore adek. Issue ni ok bed pushed gi Raila, gi Kalonzo, gi Musalia, gi Wetang'ula. Issue ni bed pushed gi members of this party ma feel threatened in their stronghold. Adwa mi example. King'iyo kamoro kaka Mombasa, nitie Ali Hassan Joho ma en governor. To nitie Omar Hassan ma en Wiper modwa odwa wuog e Senate odhi e governor. To ng'eyo ni kotim joint nomination mar NASA to Joho dhi time nade? Dhi ombe. Koro dhi chune mondo support Joho. Koro nan ni bana Wiper dhi kende, ODM dhi kende mondo piem gi Joho ka en kanye? Kene Wiper. So these are not things mabedo pushed with the leaders, but bedo pushed to supporters within the party based on local interest. Nitie local competition. Siasa ngene yuarruok. Koro nitie yuarruok kuonde mopogore magi gima kelo gwandruok mineno machal ka gima apia ni nitie disagreement. But generally for me magi ideas nikero together. Iparo nade Orengo kaka iwacho ni ko tiyo gi example kata ranyisi mar Mombasa. Wacho ni jo chung koni to sana to Omar bende chung koni. Wang'eyo ni johera mag NASA kata johera mag ODM johera mag Wiper gichalo ni gin mana oganda achiel nikech ochalo anyuola. Karipo ni gichung ariyo ne paro ni ok nyal keto tekne Jubilee mondo mi gin ka gibaro mbulu to Jubilee odombulu moko. Mokwongo the problem gi bedo gi nitie two sides. Yes. Ber mar nomination moyaw kamano tiende ni ODM dhi chuno ODM mondo bed gi the best nomination. Dhi chuno Wiper mondo bed gi the best nomination kendo dhi chuno ANC mondo bed gi the best nomination. Tiende ni the best candidate ema the win. Koro supporters gi dhi gocho ne NASA. So mane advantage mar bedo gi gimopogore no. Ka en achiel ji ma feel discontented in nomination nyalo bolt out dhi kanye dhi e Jubilee. Supporters gi be nyalo bedo disfranchised ma ok goch ni national presidential candidate. So nitie advantages. Disadvantage mantie ni ka gichungi mopogore to ginyalo win the national presidential vote to the local vote ma Mombasa to nyalo tamo gi nikech koro votes mag NASA ka dhi bedo no pogne Wiper, opogne ANC, opogne Ford Kenya. Koro ja Jubilee achiel cha nyalo win Mombasa County mar governor. To gima ber ni all those votes to podi dhi gone the presidential candidate mar NASA. So it is two-edged. NASA nyalo win the presidential to end up lose the governor. Or NASA nyalo win the governor to kelo competition mamiyo wa lose the presidential. So that's why apparently discussions are good mondo jongito ban ere maber in which context. It cannot be one suit fit all. Kako timore Kisumu okay kaka nyalo tim Mombasa kata Nairobi. Koro nyaka ng'ini different areas
which formula would be the best? Whether a joint nomination, because our team or field party candidates separately. The field candidates separately, how are they going to work together despite the competition to ensure they campaign the presidential candidate? So that the presidential candidate, you know the total of their votes as they also win locally. But then you're going to Banabe, Governor Mombasa, Governor Makani. What makes sure you win in a way my Jubilee does not take advantage of our division. Mabende na ndo ndo gwene to iparo ngade kadi kono saniri ne ni Jubilee yen kire ko president nasa sani ko ko iparo kadi kono di yer presidential candidate iparo ni ko do nyala bero kana ko songo ko moro ano kane problem nasa nike so long as ni no say yie magibire nasa negi appreciate the fact that no ginyal di alone ngata mo bire nasa Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Raila Odinga. First of all, magi maniki political parties gi. Mane be ni nyalo win kendgi. To negi chunga kendgi. To the fact that negi say magi bire nasana. First of all is an appreciation ni ok ginyal win kendgi. So mane mangiso ni bana ano kane problem. Because you biro together there must be disagreement. Disagreement di bede, but angeyo ni as they continue discussion, the main interest margi taking over power from Jubilee will override all interest. So mano ngiso ni bana jimoko procho mawacho ni okay jodalo an kaka nene karano adhi chung kata Bungoma gavana mondo abed gavana ma Bungoma malo kanya wenu koro timango upogru ngato be nyalo no ke ngane in koro bed kata gavana kamoro kaso bet jariyo makoro ngato bedo candidate ngato bedo running mate. Upon those discussions will come, and as they get closer to the deadlines manyicho IBC keto gibro come up to one presidential candidate. Maiso ni ineno ka onge pogruok nyalo bedo kata giwacho ni koro kawuono giyiero Moses Wetangula kaka tabera margi to jogi johera magi duto bro ngene maindi onge pogruok kama eka ingeni yiero presidential candidate will not just be done ni waamua kata ni watimo kama what ndiko task wadiro malo tiera chiel. There must be an analysis. Iwacho ni bana what are the different formulas? Mwatimo opinion poll ni okay, this match how does it perform? This match how does it perform? There must be an analysis, a scientific analysis. Yes. Mar context, mar Kenya, mondonye ni bana, match magima, ereka gi perform between Maguuru. Kwa setimo manu, that is what will be used to make the decision. Imenjo. It's not decision mika ombulu tikete gimoroti diro malo kamae, to ni man malo engamo win. There must be a consideration, and very detailed consideration. Mwaji ni bana, ngama nigi best chance. Because Guinea is just not about keto ngarni obedo presidential candidate. Guinea is about winning power. So nyaka gingi magi analyze minga manigi best chance. To mano ngiso ni jimoko will not be happy about it. So what must override at the end of the day ni bana vision when you go Uhuru mondo improve Kenya. Kama negi ma otelo ne ngata tibdo winjo ka jowa moko kar nasa ka jodho no okay ana yie karawadhi abed governor kamoro kata anu abed ango kata ana weyo Uhuru adwa campaign ubi yier ango minister kudonje telo. So mago will happen as we move closer to. And these are the decisions that are going on. So you make a pachi ka ngatu bende otimo research maber. No ne weche na science maber. You somebody said it is said kwa nini. In kaka Richard Odoko watching you on behalf of NASA kati on behalf of Mabuya na Mabuya. You are no person on behalf of Richard Odoko. Ini paroni combination manyalo dhi mondo match dwaro mar golo. An combination mane eno mokwongo adwaro ni most senators anino ka the governor ngene pa ngobro bedo gi moro. But nano ni kwanyalo kawo Moses Wetangula maka koro an mipenja kane wanyalo kawo Moses Wetangula to watere obed governor Bungoma iwinjo mano wadhi golo calculation mar Moses Wetangula from the national level nikech ko ken mano to tieno dhi dok Senate majority leader watere obed governor kanye Bungoma iwinjo calculation no kisetero Moses Wetangula obed governor Bungoma to an kipenja nikech chunyok mora ahinya kaka Kidero se perform Nairobi ka kwanyalo kawo Musalia Mudavadi wakete governor kanye Nairobi kai. Iwinjo maber. Wago kwan wakete Nairobi to Luya votes gi Luo votes gi Kamba votes magwa mag NASA. Igoyo ne to kawo governor makanye. Mana nikech gimomi awacho mana en nikech Kidero has not performed well. Nairobi kai. Waka Mudavadi wakete governor kai. Kidero dokda. Kidero I don't know where he goes because he has not performed well. Gini magiketo nyingodi mingikod. Because corruption is high, mismanagement, garbage, town only. So ginji maketho nyingodi. Then nikech Raila wuok Western region to Kalonzo wuok Eastern region. Tiene no baro piny koni gi koni. Waka Raila waketo presidential candidate, to waka Kalonzo waketo deputy president. So for me the alliance manyalo yombo Uhuru en Raila president,
Kalonzo deputy, to Wetangula gi Mudavadi bedo governor, to gikonye national campaign. Wabedo gi moro kaka Octagon, wabedo gi Pentagon moro ma ji ang'wen, magin gikonye national campaign, but gin waketo gi governorship position in this country. The other alternative, kawan gi candidate motegno Nairobi, kata ka Wetangula gi Mudavadi ok bedo governor, to waketo positions mag cabinet secretary in the next government. What Mudavadi has performed very well in the past as Minister of Finance. Onyalo kawo that portfolio. Wetangula has performed also in the Ministry of Foreign Affairs or other ministries. Onyalo kawo that portfolio in the government. But they are not sure of that. Then we can have them early, take elective positions, and I would suggest Nairobi gikanyo, gibungoma. To watch Mari Chief Minister. Onge gimoro ni chief minister, gimo kadonwa timo, okadonwa wach gik maonge constitution. Ni wandika contract gik maonge constitution, to kwasedonjo to tamo atimo, to jitwanyore, to wabedo gi gwandruok kaka mane wan go 2005. Wabedo mana gi wach mana gik mane constitution, gik maonge constitution okadonwa speculate nikech kwatimo mano to dhi kawo law nikech changing the constitution also is a process. Tiende ni wadhi tero Kenya referendum, wadhi timo ang'o, wadhi chando ji gi weche manono kar mondo wager Kenya, wadhi bedo process ma change constitution for kata mana 4 years. Kawa yuare. Kama no tamore to wach ni ng'ama no promise cha jamriambo to ji chako campaign kuome kendo. Wachuru mani bana. These are the posts that are there. How do we work within the constitution framework to ensure ni we do to wan kanyi? Wane hii serikali. So ni ochiu singo ni gik mapen chiko. Gik mapen chiko yie. Wawe wacho gik maonge. Chief minister mao gik maonge. Serikal and president, deputy president, cabinet secretary. Gik attorney general. Gig moko gionge. Oro chiu singo gi gik mantie. It will be very easy. Yes. It will be very easy kise win koro yo. Onge yuaro. Onge yuaro. Ero kama na inya orengo. Winyo mabera. Winyo kiwacho weche mag governors kachel ko weche mag senators. Sani senators mathoth. Gwani mondo wuodhi e senate. Giro ni mondo wuodhi e governor. Giro ni mbende ise wachni. E paro ni ang'o maloko paro. Kane di campaign to tapin. E gini gi mor mar sani eri ya teno wango ya ore okanya na bedo governors kachel kod MCs. Wan magi mathoth ni wuoro. Sani dwa bedo MCs. Mai en wacho. Aparo ni en mana wuoro mag jowa nikech every position ma jopiny omiyi ok en mari. En position for service. Senator is a very good position for service nikech ka in ng'ama ohero devolution to mane position monego bed ni dhiye nikech kanyo milose chike makonyo ang'o mamiyo devolution bedo motegno. Man kane jowa ne bed joma becho to senate kanyo e koma ne onego bed ni gidhiye nikech gidhi loso chike mamiyo devolution tiyo nang'o ne jopiny. To nikech wuoro gi kuo mosebedo e county koro miyo joma nie senate kamiluma ni gidhi gidwa chamo pesa. Ng'ata I can tell you ng'ata mo change sani madwa wuok e senate dwa dhi bedo governor. Gimo miyo timo mana en mana mondo dhi cham pesa nikech no yiere at county level. Onge ng'ata miwinjo dwa wuok e senate dwa dhi governor en ng'ama dwa dhi kwalo pesa jopiny. Yeah. So ne kom governor ka ne nyalo kwale. Constitution ni 2013 dak no dhi governor. Ng'ata miwinjo dwa lokore dwa Anyang' Nyong'o, James Orengo, Halwale, ng'ata ma dwa lokore koro dwa dhi governor. Mano ng'ama dwa dhi chamo pesa jopiny. Pesa jopiny nitie mana e kom mar governor. 2013 dak no dhi e bedo governor. 2013 no kom governor nitie. No parango. No paro ni senate in upper house. Ni senate dhi bedo powerful. Odhi e senate onge gimo timo. National Assembly obuli gima gibedo threatened and intimidated. Koro gi feel is not very powerful. Koro dwa dhi kama powerful. Ng'ata ma dwa wuok e senate. Ng'ata ma dwa wuok e senate dhi chung governor en ng'ama dwa dhi chamo pesa jopiny, en ng'ama onge interest kuom jopiny, en ng'ama kia gima timo. Yeah. Nikech senate kin ng'ama dwa loso devolution. Senate emi loso chike ma tego devolution. Ero kawa na inya romo mar governors no rumo ayanga gichimo kawuono jana. Ano ka governors mathoth opako kendo gipuoyo kaka sirikal mar Jamhuri ka gichakuga mar sirikal. Nito inyalo wacho na ka lore gi gana gisko. Nego wacho ni ka devolution osebedo gi successful stories mang'eny. Inyalo ing'e ni kipenjo governors kaka devolution ose perform nyaka giduoki nikech governors e joma osechame pes jo Kenya moloyo ng'ata e devolution. Ni nene liend Gachagua ka governors odhi gichopa kar girumo. Ji mane ok nyaka afford fuel ma chopa hiring a chopa for 1 hour ni sadi koro ringo gichopa luoro go piny. Koro governors ok inya penjo ni devolution osedhi nade. Ka gine ma giwacho ni devolution osedhi maber to gine ma ji yuak ni gisekwalo devolution to onge gima gisetimo. They are the wrong people to ask. And they are the wrong people to tell us ni devolution osedhi maber. Kidwa penjo ka devolution osedhi maber. Penj Ouko Auditor General nikech ene mogolo ga report kaka devolution oseperform. Ouko sani nitiere petition medwa ne mo. Number 2, kidwa ng'e devolution odhi maber to penjo gweng', kidwa devolution ma Nairobi penjo Nairobi. Kidwa devolution ma Kisumu penjo Kisumu.
devolution ma Homa Bay penjo Homa Bay nikech Homa Bay bro ngisi ni bana hospital ma district ma Homa Bay onge yien onge nurses onge doctors emo mi adwa nyisi ni kidwa penjo devolution kiki penj Ranguma penj jo Kisumo ema nyalo ngisi an kaka jakisma adwa nyisi devolution nigi teething problem nikech en gima nyien mano gima nyako appreciate but gima be nyako wacho ni bana governors gi cabinet gi officials magi ose mismanage devolution. There's a lot of corruption osebedo tu aido no mak ng'ato Homa Bay ng'ato mane onge kata silinga pare mfuko ne nigi flat turi Homa Bay kibiro kinya moko mar ariyo en delivery of service road ECCD centers polytechnics health centers okose chope level monego be ni gintie depending on pesa ma county oseyudo kata king'iyo kuonde ma gisetemo ma gitimo kata ndara kata gipayo cho kata gikunyo ECCD centers contractors all over the country you work in county governments owe them a lot of money. Sani bank is auctioning people nikech county governments have not paid contractors. So king'iyo gigi teki wacho devolution osedhi maber nikech is a teething problem kendo en gima chako but joma ne wayiero mondo chak no devolution the pioneer governors have failed us. Kunyiro kaundu nganya kunko chulo mari mar chopo chaka chile studio kwa rangoje na sero katemore e kor jumhuri kwa bendi kama kilo lutili na ni marwachi kwa Jeff Lomba. Sero rengo.